Wasudo ni anyuola mar Felix Olwero Clark Siaya County Assembly mano obila onego dwe mar 8 higa mokalo. Omiyo duol mar IPOA ndalo 14 mondo omigi duoko makare wi obila mano onego Felix. Jaketne ratich oganda kotele gi kod Audi Ogada oseyo IPOA kuom tayo chenro magi e yor kidam ka buche mathoth budhi e apisegi gino matamo oganda yudo ratichgi e wang'sa. Korka korgi to duol mar IPOA kokalo kuom apisa margi maduong' Rashid Ngolo Wekesa wacho ni apisgi nosetieko timo nonro kendo girito milome mawuok e apis jamin buche ODPP ka gisingo tiyo machiegni gi familiano e yudo ratiro. Malaika na donego totona neke chango tiringo kode kadiele kor piny Nyasaye no ne ruoth wono simbo neno ruodhwa ni neno kendo en taya polis manonege no IPOA kano setimo uchunguzi margi dako se kawe ni polis na toa an adiera mar nyathina madwaro mondo ng'eni adiera to ni kanye to wuok kanye tang'o miyo polis biro nego nyathina. It is long overdue. Since August up to date, we don't have proper answer to whatever happened. Tumepeana ultimatum within 14 days, tukirudi watuambie imefika wapi, because wanasema ripoti walipeleka headquarters. Koro gisani warito mondo mi ripodno mondo bio chopi mondo nyis familia e kind ndalo 14 wamiye ndalo 14 kendo wawinjore kode no bro miyo family report manyiso ni case no itere court koso case no chopo kanye. Justice to nyaka yudre, Olwero osetho, justice to min nyaka yude, justice nyithinde nyaka yude, wuon nyaka yude. Emomiyo wawuok oko kawuono mondo wabika. We are waiting for ODPP to review the file, and thereafter we are going to act on the direction that they will be able to give.